nego beni wawacha ni okay, jatend piny osechiko ni husler fund odhi launch tarika 1 dwe mar 12 to wamiye benefit of doubt ni samoro ong'eyo yo modhi kelego makoro bedo mayot nikech Iwinjo kowacho ni odhi bedo even anybody can access it, ng'ato nyalo yude through the digital platform. Nyiso no yude dhi bedo mayot maloyo uwezo fund kata funds moko mosebedo manyaka idhi e offices itima ng'oko kayude. Then adwa wacho ewi mano ni jatend piny owacho aneno kian taneno ni nikech sani ing'eni nitie jok moko manokawo loan e Mshwari to tere CRB koro ok onya yudo loan e Tala, ok onya yudo loan the branch, ok onya yudo loan in every other platform. But yo mane jatend piny obiro go mano wacho ni ko ji nyaka gole CRB koro ji biro bedo mana rated, ibo ket ji e kiwango kaluwore gi credit score margi. Apani mano be yo maber mar miyo ngima mar jakenya ma kawaida bedo mayot nikech samo gol ng'ato e CRB nyiso ni kata ng'ato ne nigi loan the branch to nyalo yudo yo moro moyudo go loan Tala nikech koro Tala ka ng'iyo credit score mare to yudo ko onge CRB. Apani mano be dhi keto ngima mar jakenya ma kawaida obed mayot matin. Omiyo an anyalo mana wacho ni kuom sani kaka ng'ama tin anyalo mana scrutinize kata nyalo mana ng'iyo sirikal